To Kisumu ka en ni koro gikone to koro pogo kuonde uso e chiro nogono manyien ma yande noger ma iluongo kanyo ni Uhuru Market bende koro timo odiochieng' ma kawuono. Mano en bang' ka koro Ten County ma Kisumu nosegolo oko bura e doho ma yande nicha koro ne gitero mondo koro ne nywandgi e burano. Ten County ma Kisumu yande ne wacho ni koro bedo ni chiro nitiere bwo telo mar loch gwenge. Gin bende koro nonego bed ni koro nywandogi. Kata kamano bende koro burano ne gigolo mano chungo chenrono mano bende osetim dweche mago mosekadho. Chenrono kata chiro ma kamano mar Uhuru Business Park oger to kod omenda ma bende en mar piny owacho mamalo ma bende koro gere motieke kendo nogere mondo koro konya anena jogo ma bende yande nicha koro nodare kuonde timo ohala mekgi mane nitiere kuonde mane dwa ger e Rachreru kaachiel to kuonde mane nitiere Bawath kata port ma Kisumu. Regional Commissioner ma Nyanza Magu Mutindika ma bende koro notelo ne chenro ma kamano nikech en chenro mar piny owacho malo bende koro nowacho ni maloyo jo ohala gana achiel dhi yudo stalls mekgi ma ginyalo use. Mutindika lero ni koro chirono bende opogi kidienje opogore madirom maka nyabiriyo mondo mi koro jok ma uso kitungu, joma uso alode, joma uso rech bende ng'ato nitiere kuondego kidienje ma bende koro gibede mondo gitimo ohala ma kamano. Wacho ni koro en chenro ma bende koro gibiro neno ni ochopo kare ma onge ywak moro amora. Iluonga ni Kennedy Owino Mruka, natiyo Lwang'ni. Nomukwa sani higni 3 mosekalo. Koro kawuono noluongwa ni biro pogwa stonde ka. To wayudo ka pod nitiere complaint mang'eny. Nitie joma nyinggi owuok kaka an. Nyinga nitie to namba ID ok mara, namba mar simu ok mara. Koro nitie buk momiwa nwandike complaint. Koro wandiko complaint koro nyiswa ni nyaka next week kibiro gonwa simu kendo kwachak waduog kendo. Nyinga iluongo ni Evelyn Adhiambo Nyango, natimo biashara Kakamba. To koro kawuono ni pogwa stalls, of which wasekawo number 51. Koro wadong' gi balote ma koro pod warito. Procedure odhi maber kabisa kendo kwe mantie ok aneno rach moro. Wadhach maber. To ei process mwabire kae ni en gima nwachako dware gi chon, kanyalo wacho yo mayot kata yo machiek. Kinde manomukwa mwalo kuchocho gi kama natie ne en Bank Street. Koro osebedo ywaruok sana lakini e gikone twaneno ka weche dhi maber nikech kata kang'iyo e iye ku aneno ka ji osedonjo manyiso ni genowa mane waketo ni gine dhi miwa kata noselosnwago osechopo kare.